Ramogi kamane nyakum keto RamogiTV ka endi nyasayo no keto mochopo kendo sani saa 3 odoko nero kamano une wang sai chino maro imore wantiere ka endi gi Elizabeth Nyarugenya ma en jaloko marwa anto nyinga en Trevor Ombija jandingo panga jonyakach ndeno Ombija taya nyakwar guok kocha pesa magi weche manyien ma wan go. Jaoda nyore ko tho akunye pi koro sani giga bendo dhite wadhi marach wadhi nyore ne sani sama koro wantiere ni pi koro medore moingo kata kaka nyocha pi pong chon. Oula daro ji 540 e gwenge 4 e Kamenya karachuonyo kaluwore kod koth mapek mamedo chwe pacho ka. Joma nigi pesa ok nyal winjo pekni nikech gin gidhi e private hospitals kendo giyudo matibabu kaka dwarore, but jowa ma chuto gini piny winjo matek kabisa. Familia moro Kisumo yuago midhiero magikale yudo thieth ne nyithigi manigi tuo mar obwongo e sama lakteche dhi mbele kod ng'anyo. Na rais alisema ya kwamba we supposed to live within our means. Na ukiangalia takriban mawaziri pamoja hata na rais na makamo yake kila wakati wako katika ziara. Oganda jo Islamo bago nyasi mar Eid gi ote mar nyayo kwe kod achiel e kind oganda. Ero kamano chakane nigi koth mapek pod medo kelo midhiere moko kuom gwenge mapacho ka endi ka peini maro mapar pod olor kendo mwandu mag oganda bende kodhno pod medo ketho. Kata kamano, duol mochung' ne gedo mag apaya pacho ka endi miluongo ni Kenha olando ni apaya maduong' ma ya Nairobi ka dhi Garissa manyolor nyoro kaluwore gi koth mapek koro yawo. Ma endi timore ka familia moro mar obila manowito ngimane e boma ma Nairobi ka endi bang' oula ywere to dwaro mondo piny owacho kas chenro mar manyo ringre wuodegi. Lydia Okeyo nigi ler mar wachno. Midhiero pod okwako moko kuom gwenge ma pacho ka kaluwore gi koth mapek ma pod medo chwe e Thurka. Maloyo familia 20 kod jo hala ma Makutano Mwea e kaunti ma Kirinyaga kwanolal bang' oula ywero mwandugi kaluwore gi koth mapek manochwe nyoro. Imeharibu manyumba, vyombo, mahio na wanyama, hata watoto wakashindwa na kusoma. Kwa upande wa ukulima hakuna chochote cha kukula, hata maji yote iko kwa mashamba. Kuna materials zinafaa kuwa zinasonga hivi, nyanya tukiharvest kwanza tunaweka kwa barabara, tukimaliza shughuli zinabebwa na pikipiki, zinapelekwa mahali zinaweza accessika na gari. na imechafua kila pahali. Watu hawana kwa kupitia, wengine manyumba yao yamebomoka, wengine michere yao imeharibika. Watu wengine hata wameomba kwa kurara huko juu ya mvua. Giseo contractor maneo miurak margero apaya maya Kenol kadhi marwa magiwachoni okno keto dundu machiko pia pano gino magiwachoni ema okelo negi midhiero makamano. Masamba hawezi elewa barabara na mchere yote imeharibika. Sisi tungeomba usaidizi wa serikali mtusaidie. Familia marobila makamukunji David Kibet manowito ngimane boma Nairobi bangola ywere dwaro mondo mi piny owacho kas chenro mar manyo ringre wuodgi kanyaka sani ringre obila no pok oyudi. Kano wuoyo dalagi mantie kampi ya moto e kaunti ma Nakuru men mare wacho ni kata obedo ni wuodgi pod olal ng'eyo ni ne owito ngimane ka otemo reso ngima jomoko kelo negi kwe. Riwruok mar Kenya Red Cross oyango ni kuom thuolo mar seche 24 mokalo familia mar 980 dong' ma onge kunde jote counties Manyeri, Tana River, Homa Bay, Machakos kod Narok ka kunde timo hala marom 40 bende oula oketho Narok South kendo puothe maromo eka 50 bende osekethore gwenge makata Ngini kod Matungulu e county ma Machakos. Apeni mohewa par bende oula ne osekethe counties ma Elgeyo Marakwet, Garissa, Tana River, Wajir, Nyeri, Isiolo kod county ma Migori. Kenya Red Cross olando ni gibedo akicha ne kodno mar konyo e yo moramora gwenge ma pi koromero. Lydia Okeyo, RamogiTV, Nairobi. Familia madirom 540 e gwenge moko mayudore e sublocation makobala e kar chung' od bura makarachuonyo ngimagi ni kama rach kaluwore gi pi oula masani koro oluoro utegi. Maendi timore kaluwore kod koth machwe gwenge mopogore mapacho ka endi mosemiyo aora Miriu opong' mobarore. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, moko kuom familiago osechako dar e miechgi.
Koth madhi nyime gi chwe kor gwenge mopogore pachoka medo kelo midhiero ne jopiny ka wuod ma wang' chinge ka chud bura makarachuonyo. Familia madirom 540 pio ulasane loro utegi ma oketo diere kendo moko kuom gidar kaweyo miechgi mar geng'o masira manyalo jukogi nikech nitie kata ute moko moserumbore piny. Gwenge masani pio ula okelo chandruok ne jopiny oting'o gweng' ma Konyango, Komenya, gweng' ma Kasirawa kod mano ma Kawuora Gendo. Kendo jopiny sani koro negi pek bang' aora miri upong' ma obaro gengnige. An gi chandruok, jaoda nyore kotho akunye pi, koro sani giga bendo dhi te, nyithindo be an gi pi kama nyalo dho jote bende aonge go, kaka nyalo chiemo be aonge go. Une madang' ukonya, onge ng'ama nyalo konya to une mukonya. Ta kwayo sirkal, wuoge uru oko mondo ung'iwa, wadhi marach, wadhi hinyore nikech sani sama koro wantiere ni, pi koro medore moingo kata kaka nyocha pi pong' chon, ma kata ute wa ma wan, kata kuonde ma wan godo ling'ore mana kadhi piny. Gwenge 4 gosebedo kod peke masira mar oula mamonjogi higa ka higa kendo gisebedo ka gidare miechgi ka sani giywak ni pi ma omonjogi opong' mokalo tong' ka bende gin kod luoro ewi monje mag repe masani koro olore e gwengego. Pigni ohinyowa kabisa kendo raha odwa nego nyithinda dala saa 11:30 kinyi ma kawuono repe 2 kendo waseneno matek higni te. Higa mokalo cha dak e kanisa ka higa 2 gi dweche 6 kendo sani kanya chaka songo matin kendo pi chako donjo. Koro pi medo mana pong' kawuono medore molo kaka nyopong' nyoro. Ka bende gin kod luoro ni tuoche mikelo kod pige ma ochido nyalo monjogi poni migepe ma opogore mag piny owacho koresogi. Ka sirkal mamalo gima piny oriwore to gikonyo mondo ayud lasting solution kech sani dhok obedo dhok nigi problem, gweno tho, jamni to gi dhano. Puothe ma chopur oseluokore kendo waneno ka kech dhi bedo maduong' in the next some few days. Higa ka higa ok en gima ber mondo wasikwa go kony higa ka higa. To tuoche mantiere kaka sani pi medo pong', waneno ka malaria dhi bet mang'eny to gi weche mag suna dhi bet. Jalup ruoth ma Kobala sub location Jojo Buru wacho ni aora Miriu medo pong' kendo pi medo muomore ka donjo e miere kane okwayo jopiny ma kono mondo dar odhi e skunde kod kanise manitie alworano mar konyo geng'o masira minyalo kel kod pi mapong' kendo muomore. Ka river Miriu pong' to river Miriu wuok oko to dhi e miere kaka Konyango, Komenya, Kawuora Gendo gi Kasirawa to gi pi donjo e ute. Families mobile affected already in families 540 households mobile affected. Migao mochungne futo mar kor lwasi oseng'isowa ni pigni kodhi nyalo chwe nyaka sometimes next week. Koro watemo wacho ne jowa modak e villages mwakwanogo wabed akiche kendo wadar wadhi e grounds mamalo. Wan gi skunde wa machiegni, wan go Sodo Primary School, wan gi Sodo Secondary School, wan gi kanisni mochikio kodwa machiegni, PAG Church, wan gi Nyando SDA, wan gi Sodo Main SDA. Magi kuonde ma jowanya yude konyruok ka ok warito ni mondo pi omedre. Ang'eyo ni wan gi mwandu e ute okumbe wadake. To gima biro mokwongo en ngima mabiro mokwongo. Koro kik wang'i ni mwandu wa ni e ot. Wakwayo migepe ma ochung'ne chenro machalo kama moloto sirkal mamalo, national government marwa, county government gi partners mopogore kaka Red Cross gi migepe mamoko mondo kamin mondo kony ochung' kodwa. Gwenge ma Kobala ka endi okeno wendo kalore kod wach masira mag oula mathoro daro ji higa ka higa. Sani endi mire buora pi oseluro kendo keto diere ka jopiny masani kodak e gwenge ma kamagi kwayo mondo dar kendo dhi kuonde go eko magi nyalo resore mondo kik gibed kod midhiero minyalo kel kod pi mapong' kendo muomore kalore kod koth madhi nyime kod chwe kod gwenge ma pacho ka. Alia Beach, RamogiTV, Homa Bay. Duol mar NTSA kachiel gi bad migao mar obila dhi nyime gi timo apedha ne geche e kor gwenge ma pacho ka endi. Jalup manager mochung' ne wuoth ka NTSA Engineer Irene Ogutu wacho ni apedha ma gitimo ni ibiro tim ne nyamburko obiro dhi mbele nyaka masiche mag apaya odog chien. Komachielo jatend migao mochung' ne wuoth Kipchumba Murkomen to wacho ni migao no osendiko tich oganda 228 mawuok e gwenge 38 e komiti mar wuoth mondo konye e chwalo arita ya apaya. Sharon Ong'ao nigi ler mar wachni. En apedha mosebedo kadhi nyime e kor gwenge ma pacho kae. Apedha makamano itimo gi duol mar NTSA kachiel gi bad migao mar obila.
Jalup manager mochung ne wuoth ka duol mar NTSA Engineer Irene Ogutu wacho ni apedha magitimo ne nyamburko biro dhi mbele nyaka masiche mag apaya odog chien. And one of the things that we look at if it's a public service vehicle or a heavy commercial vehicle or any other vehicle, is it roadworthy? For the PSVs, the law requires that they have the speed limiters that are transmitting data. Moko kuom jowuoth omor gi apedha makamano. Kata bed ni jowuoth mamoko osebedo ka bodhore ka giwacho ni apedha makamago itimo kuom thuolo malach. We have witnessed a lot of accidents, especially at this rainy season. It's only when the government realized that there is problem when a lot of accidents happened. But they cannot come in for 2-3 days and they go. Nimekuja hapa kuanzia saa 3:30. Tumekaa hapa, no public toilet, no duka karibu ya kununua hata maji. People are picking, running number plate, removing number plates, going, coming back, giving others. We don't know the procedure they are using. Jatend migao mar wuoth Kipchumba Murkomen wacho ni nyaka sani migao no osendike tich oganda 228 e county 38 mabiro konyo e chwalo arita e apaya mapacho kae. 2 weeks ago we appointed 228 individuals to join the county transport and safety committee to drive enforcement in 38 counties. Appointment to the remaining 9 counties will be done in the coming days. Ogai marobila Jafet Koome bendo nyiso jopiny mondo bed motang' e ndara e kindeni makoth chwe. Na tumeelezwa na wenye wataalamu ambao wanahusika na yale yanaendelea, mambo ya mvua, mambo ya anga, wametueleza hii mvua itakuwa nzito. Tujiadhari tukiwa kwa barabara. Komachielo, riwruok mar kuonde tiegruok mag derepe Kenya Driving Schools Association to wacho ni pek ma Jo-Kenya ni godo sani osekelo achiedhnade gi ich wang' machwe miyo masira mathoth timore e apaya. Bende gikwayo obila mondo bed jo adiera kendo tim maonge mibadhi e chenro mar pimo joriembo kapo ni giriembo nyamburko ka gimer. Many long distance drivers today in both the public and the private sector partake in alcohol and stimulation drugs. This is because they are paid wages based on the trips they make. The idea of alcohol on our roads is very good if well used. Unlike today, when it's only used to extort money in our estates. At the same time, most of our border riders do not undergo any driver training. Some people are getting driving licenses without undergoing any training. The common mwananchi is frustrated and has adopted a very careless attitude. Magi duto timore e kinde ma medruok mag masiche osebedo ka neno ka kinde thuolo mar juma achiel oganda mapacho ka moheo 20 oselalo ngimagi e masira mag apaya. Sharon Ongao, Ramogi TV. Wadhiane mbele ni thoth jodolo mag dini Islam manotele nyasi mar Eid odiochieng' ma kawuono okwayo piny owacho mondo twag kod lakteche mar tieko ng'anyo manie odiochieng' mar 28. Riwruok mar jolony e weche mag yedhe Pharmaceutical Society of Kenya bende nokoni gichung' motegno kod lakteche ng'anyo madhi nyime pacho kaendi. To kata kamano, jakom mar duol marango osara mar jotich piny owacho Lin Mengich to lero ni osara ma lakteche dwaro ok nyalre. Judith Omondi nigi ler mar wachni. Wach mar ng'anyo mar lakteche pod medo nyayo twak e pachoka. E kinde nyasi mar Eid manobak kod oganda mag din Islam e pachoka, thoth jodolo kwayo piny owacho mondo bed gi twak makelo winjruok e kindgi kod lakteche. Kwayo sirikal mar mondo ging'iye dakteche mogomogi gi wang' maber, nikech wang'eyo maber ni ngima mar dhano ni e lwet Nyasaye. To king'iyo be maber iyudo ka kendo kalo kuom dakteche mar mondo jano oyud ngima maber. Wachandore. Kila kitu ni sikizano, kila kitu ni mdomo. Tukisikizana ni mzuri. Daktari pia wapewa kitu kidogo, waendelea na kazi yao. Jodolo gikoni thoth Jo-Kenya onge nyalo mar chulo ute thieth mag ji giwegi, kendo gi masiche mag apaya matimore pachoka
piny nyalo bedo matek poni lakteche ok odokie tich. Joma nigi pesa ok nyal winjo pekni nikech gin gidhi e private hospitals kendo giyudo matibabu kaka dwarore. But jowa ma chuto gini piny mategemea sirikali mar county, sirikali mar national government winjo matek kabisa. Akwaya Waislamu kawuono wuoge uruoko mondo wuothe e osuptende une kaka ji chandore mondo waket lamo together mondo sirikal owinji wak mar madakteche odonje tich. Ng'anyo mar lakteche ni odiochieng' mar 28 ka riwruoge mamoko singo riwore ng'anyo no juma manyien. Bende riwruok mar jolony weche mag yedhe Pharmaceutical Society of Kenya okoni gichung' motegno kod lakteche ng'anyo madhi nyime. E oboke ma ochiw kod jakom mar riwruogno Dr. Louis Mashogu gikoni nyaka piny owacho ketie tim ndiko lakteche mag interns chopo kare winjruok mane ochuoye kogno e higa mar 2017 alwora makare mar tich ne jochiw thieth kaachiel gi neno ni jopiny oyudo thieth makare. Ma biro e kinde ma jakom mar duol ma ochung' ne osara mag jotije piny owacho to nyono piny ni osara ma lakteche dwaro nok nyalre. 206,000 is actually the entry point. That is the pay of a doctor who has actually completed their internship per se. So it's then saying the fact that it happened in the past does not make it right. It is there for us to look at the constitution and say we are bound to look at affordability, fiscal sustainability. Juma manyien ng'anyo no biro bedo ma oriwo riwruoge ma ohewa bich mag thieth kendo biro bedo diriyo e juma e boma ma Nairobi. Judith Omondi, Ramogi TV. Moko kuom familia manitiere kod jotuo mowinjo ne laktar kinde ka kinde yango kaka sani gikale pek kod midhiero kaluwore kod ng'anyo mag lakteche mosebedo ka dhi nyime pacho kaendi. Kaka Millicent Dhiambo leronwa, familia no kwayo sirikal mondo ne kaka nyalo winjore gi lakteche mondo gidog e tich. E kar dak ma migosi e boma ma Kisumu, waromo gi Judith Momanyi, miyo manigi nyithindo 3. 2 kuom nyithindego ni kod tuo mar obwongo miluongo gi dholiech ni cerebral palsy. Judith leronwa midhiero ma sani ng'anyo lakteche omiyo gikaloe kaka jonyuol mani kod jotuo kaka nyithindego mowinjore one laktar kinde ka kinde. Right now tuwezienda hospitali. Unapata watoto wetu wako na infections za vifua. At times unafaa wapeleke kwa hospitali waende waone ma specialist at least waangaliwe. Unapata like madaktari wako on strike. Sasa ni 3 months down the line and it's so tough on us. Oyango ni nyocha nyathini achiel nowinjore otimne yengo kata kamano mano koro ok nyal dhi nyime nikech ng'anyo mar lakteche gino mamedo kelo rem e ngima nyathine. So like Melvin has a hip injury. She need to go for surgery, but right now attend a surgery because sasa hivi madaktari wako on strike. Uta manage na mtoto because they need to go for that therapy every now and then. There is a position that anaweza kaa na side moja ya right. So unapata like amecross mguu yake ndio asikalie hiyo side. Akikalia nasikia uchungu. Ewi mano oko ni chuno gi nyaka koro giter nyithindo mondo yud thieth e osiptende ji giwegi sama tuo biro marach. Mamiyo bende gitiyo gi omenda modhuro kendo seche ma gikoso omenda to ginyal chopo mondo nyithindo yud thieth kako winjore. Like my daughter, the last week, she had an attack. She had a convulsion. So I had to take her to hospital. Na ilikuwa ni usiku. Ilibidi nimkimbishe hospitali because madaktari walikuwa on strike. Me, I normally take them by the Russia. So ilibidi nitafute a private hospital, nimkimbishe, aenda atibiwe. Maximum nilikuwa natumia around 1,000 bob. Ukiona unaenda private, per child, per session, unatumia around 1,500. So that's 3,000. Chukua Uber, that's an extra almost 1,000 tena. So it's iko high kwetu. Like I have to have 4,000 and above so that they can be treated. Almost a month size they wapeleka for therapy. Yeah, because of those financial crisis and everything. Okwayo sirikal mondo ket winjruok gi lakteche odoge tich mondo nyithinde oyud thieth kaka dwarore. May just tell the president to just like, please to understand we are passing through hell out here. Our kids are suffering and we are suffering too because you get like you don't have jobs. We have to be caregivers for to these kids because they really need us. Tunapitia, by the way, these kids are expensive. Do you know they are on diapers 24/7? They are on special meals. They need medications. Kuna hizi madawa za convulsions pia unanunua.
they're having chest infections every now and then. So, like, we need those doctors back. Magi timore seche ma jatend piny William Ruto to kane loso ewi ng'anyo mar lakteche noko ni onge omenda ma ibiro medne lakteche e seche ma lakteche to ramo ni pod gibiro dhi nyime kod ng'anyo nyaka winj dwachgi. Millicent Adhiambo, RamogiTV, Kisumu County. Oganda jo-Islam e pacho ka endi mangima ne kawuono chokore kuonde mopogore ne alam mar Eid al-Fitr ka giyango gik mar ndalo 30 mag tweyo midendo ni Ramadan. Weche mag arita, ng'anyo mag lakteche kaachiel kod kelo oganda jo Kenya kanyakla gin mana moko kuom ote manochiw gi jotelo kaachiel kod jogo manoyuore nyasi mag alam. Jafumbo marwa George Aoko miyo ler mar wachni. Alam mar Eid al-Fitr ne obagi kuonde mopogore e kaunti ma Mombasa, kuma oganda jo-Islam ne jochokore nyasi no mar yango giko ndalo 30 mag tweyo mar Ramadan. Chief Kadhi Abdul Halim Athman ne otelo ne alamno e alap mar Nadengala, kuma ne ojiwo oganda jo-Islam mondo mi chunygi kik tho, kata obedo ne ngima oridore ne oganda mathoth. Weche mag rochruok mag arita ne bende otwagie, kuma jonyuol ne ojiwo mondo mi obed machiegni kod nyithindgi mar garogi gi timbe njore. Jana peke yake tumeshika watu 23. Wengine ni watoto wadogo mwaka 17, mwaka 16 ambao wamejihusisha kwa mambo ya crime. Ningesema tu ya kwamba tutaendelea kufanya hiyo operation, extend hiyo operation mpaka Likoni, mpaka Jomvu, tuweze kuwatoa hao vijana wadogo ambao wanasumbua watu. Watoto wakiwa katika muda wa shule, hizi juvenile crime zote ziko very very low. Wakati tu shule zimefungwa ndio napata juvenile crime sasa zinaanza kuongezeka. E alap ma umukulthum ma bende ne obagi alam mar Eid, jotelo mopogore ne oloso e wach ng'anyo mar laktache, gino mamedo kelo midhiero ne jotuo to chutho maonge kod nyalo. For me, there cannot be any other meaningful discussion that should be undertaken at this point, but rather resolve the issues of the doctors, first of all. Because some of us have the comfort of being able to go to private hospitals. Millions and millions of Kenyans, they have no voice, they cannot speak, you cannot hear them. Sisi tunasherehekea siku ya leo, lakini bado roho zetu zinatuuma kwa wale ambao wanapoteza maisha yao na wale ambao wanapata maajali pia wanapoteza maisha yao, bado roho zinatuuma zaidi. Kwa hiyo serikali tunaomba na viongozi wote kwa jumla tushirikiane kuhakikisha kwamba madaktari wamerudi hospitali. Isechagogogo, ohala ne ochacho e chich jamni makikoani kuma jonyiewo ne kata kamano ywago nengo mong'aore. Mwaka huu mbuzi bei yake ni kama zimepanda juu kwa vile gharama maisha pia imepanda juu. So last year ni kama ilikuwa ni around minimum waweza pata 6k. Sasa hii ni around 8k mpaka to 13, 14, 15k. To e kaunti manandi, jodolo ne opako kang' mane piny owacho kao mar wito kuchande wach goyo kogno jogo ma ichan chiwnegi opande chakre tarik 1 dwe mar 5 higani. Tunashukuru sana Bwana Rais kwa kuondoa hiyo vetting. Tunaomba implementation. Sisi ni Wakenya kama Wakenya wengine. Hii iwe implemented ili Waislamu tupate equal chances kama Wakenya wengine. Magi timore ka jo-Islam ma Kisumu to ne omedo jiwo oganda jo-Kenya mondo miyo nyama na kwe, kendo jiwo oganda jo-Islam duto mondo mi jowuoth kanyakla. Ni furaha kwetu sisi sote kama Waislamu wa Kisumu ya kwamba leo hii mara ya kwanza duniani nzima Waislamu wote wameswali swala ya Eid siku moja. Ni furaha kubwa sana. Mara kwa mara huwa tumekuwa na tofauti kidogo, mara wengine wanaswali leo, wengine wanaswali kesho, mambo kama haya. Bang' oganda jo-Islam teko yanga nyasi mar tweyo mar ndalo 30, kwayo margi en ni koro gimed bedo kanyakla kendo gimed luwo chike mabiro miyo gigerore kaka oganda. George Aoko, RamogiTV, Mombasa. Jotelo mopogore opogore oriwore gi jo-Islam e chwalo ote mag hayo maber e kinde nyasi mag Eid. Otegi ne oor kokalo e mbui mag oganda kaka Facebook to gi X. Jatend piny Kenya nopuoyo jo-Islam kuom tweyo ndalo 30 kendo jiwo gi mondo ginyaa kwe achiel kod hera e kind oganda. E kindego kokalo e mbui mar Facebook, jotend migepe Musalia Mudavadi nokwayo kwe kod dak makare ne jo-Islam modhialo nyasi mar Eid. Komachielo, Spika mar od bura Moses Wetangula ne nooro ote mare mar hayo maber ne jo-Islam duto e piny mangima.
Jaod bura ma Embakasi East Babu Owino korka kore to nokwayo oganda jo-Islam mondo ti gi thuolono mondo gibedie machiegni gi anyuolagi. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga korka kore to nokwayo hayo maber ne jo-Islam modak e kaunti ma Homa Bay kowacho ni gidag gi kwe kod mor kaka oganda achiel. Jagoro maduong' mar UN Antonio Gutierrez korka kore to nowacho ni nyasi ma kawuono mar Eid nitiere pinje moko ma ok oneno maber kaluwore gi lwenje mokwako pinjego, kendo kwayo kwe ne oganda jo-Islam duto manie piny mangima. Wadhi yuyo moro machuok kudugo to pod wan weche manyien mabiro kelo iri kata neno ka 2:06 wuoro ote magu ka RamogiTV ma Mark Aluga japeng achiel ma Boom Center wuoro sana gima dhano dwaro. Nimar kinde koth giyuak, tinde chieng' bende giyuak, to kare gidwaro dak nade. Alright, RamogiTV happy Eid Mubarak ne jo-Islam duto, ayie ni Ruto kodich gi jopiny. Ng'anyo mar lakteche jopiny ema hinyore ma Fred Osuru Dandora Phase 2. Erokamano ahinya, Eid Mubarak ne osiepe ma jo-Islam oduogo bang' daka machuok. Promotion na 100,000 Kenyan shillings in daily cash prize na JetX on Shabiki.com. Janja ruka no Jomosha leo. Ingia Shabiki.com, launch JetX with a minimum of 20 bob tu. Skuma jet yako to the highest multiplier of the day, tukujenge na 40,000 shillings kila siku. Number 2, anawai 15,000 shillings na the third highest multiplier anapata 10,000 shillings. Sijamalizana na wewe. Number 4 to 10, tunawajenga na 5,000 kila mtu. Usipite na hii chance. Kuwa rubani. Jiomoshe na JetX on Shabiki.com and win big. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB number 359. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ushinde chapa in seconds. Ni simple. Ingia gonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesi yako. Cash out winnings at your own time. Gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Ikrine nyiero ma okru. Riuri kodwa itugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati. Wada jok sainago jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Erokamano kuom keto RamogiTV kaendi. Ng'wech mar yiero jakom manyien mar AUC okawo kore bang' piny Djibouti chwalo nying jachung' margi chieng' tich ariyo jumani.
E ote mane ochwal ne riwruok mar pinje Afrika, piny Djibouti ne ogwelo jatend migawo margi mar weche maoko Mohamud Al Yusuf. Maendi koro keto kwan ji mageto kom mar Musa Faki e yiero mar dwe mar 2 higa manyien nyaka ji 3 bang' Raila Odinga kod Fauzia Adam mar Somalia. Bende okang' mar Djibouti dhi thiro dwaro mar Raila yudo kom mar AUC koso oyo. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolona wachni maler. Dwaro mar ogai mar Azimio Raila Odinga mar bedo jakom manyien mar riwruog pinje mag Afrika AUC ne oyudo buok machielo bang' piny Djibouti chwalo jachung' margi. E ote mane ochwal ne kuku maduong' mar riwruog pinje mag Afrika, piny Djibouti ne ogwelo jatend migawo margi mochung' ne weche maoko Mohamud Al Yusuf mar dhi e ng'wech mar kawo kar jakom mawuok e tich Musa Faki. Lendo makamano koro chwalo kwan jogo magawo kom mar AUC mawuok e pinje mag Afrika ma ugwe nyaka ji 3. Ogai mar Azimio Raila Odinga ema ne okwongo donjo e ng'wech makamano bang' romo kod jatend piny Nigeria machon Olusegun Obasanjo e kor dwe mar 2 higani e boma ma Nairobi. Geno ne ntiere ni Afrika ma ugwe ne dhi chwalo jachung' achiel kende, kata kamano geno makamano ne olwar e lwanda bang' piny Somalia bende golo jachung' margi Fauzia Adam jumbe 2 kende bang' Raila Odinga lando dwaro mare. Profesa Peter Wanyande, japuonj machon mar weche mag telo kod siasa e mbalariany ma Nairobi, wacho ni donjo mar Djibouti e ng'wech mar AUC ok dhi rocho thuolo mar Raila Odinga yudo kom makamano. An gima neno en ni ma piem kendo ber ni keche kakoro Raila okawo gini to bro jing'e keche koro okokadha ka wanyalo hodio. An aparo ni okonego jo Kenya obed gi luoro moro ni Djibouti ochung'. As I keep saying, and competitive. Competition nyaka bedie gi jok ma laro gimoro. Obedo ng'ato achiel ok ber ahinya. Paro mar Profesa Wanyande bende oser lwedo kod moko kuom jopiny. Ana onge kod gi wasiwa jalo bobia bi res be ka ji ng'enye bende ka ne res mang'eny to ka in kendi res to ok iwinj ka gino ne ndadho. Omiyo jogo meda okow Raila wuo. Kaka Raila ng'amohero demokrasia ok na ber mondo dhi kende Nyaliodia no chalo ka giminego demokrasia kata itamo jomoko mondo kik ogol wigi. To mano gima Raila ohero gik miyiere, ohero gik miloche. Adwa ni Djibouti chande kata na jok mochung' kode chande oyombe. Neno wagone kura nikech mimondo tete yanwa. To en osewuok no oringo bo wewa kanyithikiye. Koro dhi kucha. Koro owewa nade. Okang' mar Djibouti kod Somalia chwalo jachung' margi e kom mar AUC ne okelo luoro ni dwaro mar Raila Odinga nyalo yudo badho maket gi mago mane Amina Mohamed oyudo e yiero mar 2018 bang' pinje 5 malibamba mag Kenya ne rem luto ne ombulu. Profesa Wanyande to neno wach makamano kod angolo mopogore. Aparo ni gima timore monego wang'e en ni mokwongo Raila kod Amina gin ji mopogore, gin personalities mopogore. Koro ji moko ne nyalo weyo gocho ni Kenya kata na Amina nikech na Amina ema Kenya ochungo. To koro ka Kenya ochungo Raila Molo Odinga, to koro pinjego bende nyaka koro nyalo bedo gi paro mopogore gima ne gin go ndalo cha. Kata bed mana ni koro sani jo Djibouti, jo Somalia bende koro nochungo ng'atgi. Paro moko bende ne obetie ni yiero mar jakom mar AUC nyalo dhi kawo kido mar piem e kind pinje mag Jo-Kristo kod mago mag Jo-Islam. En gima ok wanyal ignore nyaka ji bende ng'iye. Koro ka wawinjore ni mondo otim kamano to ngeche ni candidate marwa ma Kenya ni nyaka koro ng'in to pinje mag Islam mage mwanyalo makorego to pinje mag Christian mage mwanyalo makorego. Nikech bende nyaka wang'e ni Muslims te ok winjre, just like Christians te be samoro ok winjre, especially e weche mag siasa kaka koro mwagoye mbakani. To en gima nyalo timore. Koro gima Raila kata Kenya nyalo timo nikech Raila as a Kenyan candidate en mondo neno makore gi jo Islam go bende. Profesa Wanyande lero ni jal magombo kawo kom makamano
nyaka mak osiep motegno kod jotelo mag pinje mag Afrika man kod mbi malach kaachiel gi pinje mosedongore kaka piny Amerika. En adieri ni gima kama ni kod gima iluongo ni global interest bende, nikech Africa is part of the globe. Koro pinje maoko kaka France, kaka America, kaka mana Britain, Germany, gibende gin kod an interest ni ng'ama dhi bedo chairman ni mar African Union Commission ni. En ng'ama nyalo tiyo kodgi koso kochopo, ng'ama kochopo kanyo to bro chando gi interest magi Africa ka. Koro mane momiyo Kenya bende nyaka wuog oko ma campaign, especially kod jogo ma pinje ma America goeko, Britain goeko, mondo ging'e ni Kenya bro tiyo kodgi maber. Yiero mar jakom AUC itimo kod jotend pinje mag Africa, kendo jaloch nyaka yud 2 ewi 3 mar ombulu duto 54. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jokanyo mag ODM e kaunti ma Migori dwaro mondo tend ODM oket okenge makare mar neno ni yiero mar duond bura e kor gwenge ma chakore tarik 27 mar dwe ni otime yo makare kendo maonge koko. George Juma miwalero. Duond bura mar ODM oselando chakruok mar yiero ma jotend bura ni kawo chakre tarik 27 mar dwe mar 4 mar higani e kaunti ma Migori. Kajedo kaachiel kod Wajir, yiero ni dhi timore tarik 29 mar dwe mar 4 mar higani. Yiero ma kama kinde mokalo osetudi kod koko. Kata kamano, tend ODM oselero ni wang' gi keto okenge mabeyo mane yiero ni koro bedo mano mantie kod kwe kendo yo makare. We have no doubt that we have put in place adequate systems and mechanisms to conduct free, transparent, fair and credible elections that will satisfy all party members. Kwayo the concerned leaders mag party madhitimo yiero ni Migori ka. Number 1, wadwaro kwe. Wan kaka jopiny on our side waketo kwe nikech we believe ni yiero dhi bedo mana gi members mag party, ok any other person. Omiyo ka ng'ato ok believe ni members mag party nyalo gore kigin nikech gi jok mong'eyo chike mag party mag kwe. To ka ng'ato nitie manyalo donje madwa kelo koko, to mano to wadagi. E seche ma jokanyo mag ODM e kaunti ma Migori to yiero kod liyo, jokanyo mag bunge la wananchi e kaunti ma Migori ka otele kod jakom margi Charles Osewe dwaro mondo kotend ODM koro ket lai makare man yiero ni otim makare. Ikruok nitiere maber kabisa, kendo an gadiera ni kaka ne Central Committee obedo Nairobi nitiere gik mang'eny manoketi, kata mana weche mag security, kata mana weche mag demokrasia. Oyiene ng'ata mar register, kendo kidwaro kom moro to yieni mondo i-apply. To koponi okalo kaka okalo no, ibiro kawe kamano nikech we are very prepared for the ODM grassroots elections, which are starting on the 27th of this month. On this first leg, or in this first phase of elections, we shall basically be dealing with elections at the polling station level. The other higher levels shall be dealt with much later, once the party makes the proper announcements. Speaker mar bunge la wananchi e kaunti ma Migori Keno Ngaga wacho ni gidwaro mondo mana jogo ma osebedo ka ochung' motegno kod duond burani emomi thuolo mar telo ni duond burani e leo mopogore opogore. Wan gi chama mar UDA ma bende section of Migori moko bende okawe ringo kode iye ka, to wan dala ka be wang'eyo ni wajo ODM. Koro wakwayo ni the election mabiro ni the leadership mar ODM utem umiwa jotelo maloyol manyalo rito nwa chama, kendo miyo uti gi rieko matut ma iye kabisa, kik umiwa joma moles ma kusemiyo gi office to kiny wawinjo ni giweyo chama giringo gi dine gi other parties kucho. Jokanyo mag bunge la wananchi e kaunti ma Migori wacho ni mokuom jogo mane omi thuolo mar telo ni duond burani e kinde mokalo osendhogo duond burani. Kwayo kaka jopati ni wabed pamoja kwa ng'in tarik 29 wabiro timo yiero, kendo yiero no biro bedo yiero maber, to gima biro wuok e yiero no wakawe kaka jopati nikech mane kaka wajopati wapare. Jotend ODM e kaunti ma Migori koro konjo kanyo mag ODM e kaunti ma Migori mondo bi wuog oko kendo yie jotelogo ma otegno manyalo tayo duond burani. George Juma, Ramogi TV, Migori. Odong' mane siasa kanyo, koro Ramogi bende nyalo paro jal moro mane odunyo miel e mbui kendo weyo ka oganda goyo mbaka ne miwuoro. Jalno
nyadi mathoth othoro yudore nyasi mag siasa, kuonde lemo kod bombe manigi nyasi bende. Mogik to ne tipo mare nolandore mbui mag TikTok, Facebook, YouTube kochamo danges wire. Mana kaka Walter Nyambaga lero, jalno iluongo ni Oscar wuon nyasi kendo mae sigande. Bang' tipo mage kwako mbui kendo weyo ka johera mag TikTok, wang' buk kata Facebook kanyakla kod YouTube ne buonjo kaluwore kod kaka ne oyuomo miel kendo umbe medo nya e pinje. Ang'wan owuoth kendo gari ochomo Siaka Baba manyo thurgi Oscar. Wuoth rabora kendo imedo kod ndiga alwenyo nyatiende ariyo man kod pom kendo molo godo nyaka gweng' ma Welo mayudore kar chung' od bura malego Usunga kendo ka ema yude Oscar. Mbaka chakore kendo wapenjo Oscar gimomiyo idende ni wuon nyasi. An jalno mo ero miyo ji mor kendo nanwang'e muma kana luwo kani puonja ngeche adier gino nwang're buk ma iluongo no Ecclesiasticus matiende ni wuon nyasi. En gima notimre ka Yesu ne ochopo higa 12 kane min gi oluonge e Siwina manen nyasi. Wuon nyasi ero kelo miel ka dhuolore, to en ang'o momiyo miel more? Gima mora gi Katolik gin gi wer maluwo gimiluongo ni kendo gi ngere ni syllabus, yani ni kaka dhi en mpangilio. An jalo mohero miel, in fact katigo narutu, katigo nan mna nyatiti, katigo na mnohangla, katigo mna lewin tamiel. Higa mar 1993 Oscar ne onyuol kendo chako skul mare primary ma Welo kendo chopo Kisumu Boys. Bang'e ne oduogo nuo e skul kaluwore kod onge mar pesa e skul ma Aduro Primary School kama ne ochako rienye kendo yudo maksi 338. Atemo dhi skul miluongo na Welo Primary School machiegni na gi Pantaleon ka, then abira Welo. Koro ka okanyo tatemo matek to maksi na ne kochopo manadwaro na okai the 278. That was how I was index 12, but mama na keep push on. Koro adhi Kisumu tatemo baro Mogeri Komondi, but nadaki waya kanen railways kanetiyo municipality by then, now it's now county government. Baduogo bangiso gim saya ber wa dog bado kanduro banwango now 338 na medo matin bolunga iskunde ma wangwen olunga Ukwala, olunga Yala, olunga Barding. Oscar wacho ni ngima mare ne ochako bedo matek kendo gino ne chone mondo koro chako dhi odak kod wai mare. Koro adhi Kisumu tatemo baro Mogeri Komondi, but nadaki waya kanen railways kanetiyo municipality by then, now it's now county government. E kinde mbaka kod Oscar mayomoro thinyore kendo ikuodhona ni mano e mama Oscar. Mama Mary Akinyi miyowa kaka Oscar ne ochako timbene mag moro wang'. Warado kod min Oscar wapenjo moro kama seche moko penjo mamiyumo. Be ning'eyo ni Oscar ni chieng' moro nobed ng'at mamoro ji? Nang'eyo kana nyuole nohero ga miel. To notuge ich koso? Abana kana senyuole. Koro kane pod otin to ka ng'ato wacho gimoro to nuoyo. Bang'e ka koro dhi skul tachako neno ka oting'o lewni ariyo. Oting'o besti to gi uniform no. Koro chieng' mapom na komiel e ginene Group Africa kano biro Siaka kapod otino ja klas 3. E sama ji kelo report ni yawa Oscar ni cha kawuono omoro ji kama norengo ni nitiere kod gigo siasa, ikawo wach ni nade? Chon wachno ne chwanya, lakini naparo kaka ne en. Koro nawacho ga ni mano kite, mano gine mane Nyasaye ochweye godo. Koro samo ne agora kode, samo bende oringo lala oweya kanyo kapuno nendo ka iye osewa. Wang'e to kokolo kudho, ohero mne gig mor go. Kata sambore to omielnwa otimo gigego. Wach mane wuon nyasi ni Oscar wuon nyasi nying ni noyudo kanye? Ni kino takia kama noyuda papa kaji kata ka polisi amawuotho to wacho ni wuon nyasi min nyasi. Osiepe mag Oscar wacho ni josiasa tiyo kod Oscar to gimiye gino manyalo miye yuto kata manyalo loko ngimane. Apani gimomiyo josiasa tiyo kode kicho pull the crowd. Ng'ende ji kosechako neno miende nego, kosechako neno kako loso
ji sudo machiegni. Oscar en ng'ato ma kotigi talent no maber to onyalo nwang'o konyruok. So kaka sirikal ng'eni ji kabila gin flash break remo manyien to platform gi onge go. Nikech ji mang'eny osetiyo kod michne no mokonyorego giwegi magikonyogo kata piny be. Yes, like kaka Eric Omondi gini gin comedian to ne gichako mana kama. Koro my brother enena ni ng'ama osemako lwete maber ema onge. Kilomita achiel kowuok Awelo Primary School wachope kanisa mar St. Palion Catholic, kendo ka ema Oscar Konowan yo jabire mar yudo wende mag Catholic. Kaka mbaka ne medo dhi nyime e winji mar oganda, nyamrero moro mar gweng' ne othinyore kendo wachonwa kido ma Oscar osebedo ka nyise kor gweng'. Oscar en ng'ama nyuol ka wiye ne sharp. En ni gima ng'eyo ng'ama ber pile ji kawoga ni en ng'at moro ma ober. But kaka ng'eye ni Oscar osebedo ka en ochal ngas moro ma jomoko chakogo, but ka gisechopo loka kaka iwacho cha tiweye kanyo. To akwayo kuom ng'uono ni Oscar osedhi mabor, en nyathi mosemiyo kama entie kata ka wan ka kata nyithindo moko romogo manyiri neno komiyo ji mor. Ohero mor to bende josiasa gi tiyo kode nikech paro ni kama entie en kama ji medo bede mang'eny. Appeal to the government to gi the politicians ni kik gitiya gi Oscar to giweye ni Oscar benefit gi gikonye mondo in be onwang' kaka onyalo konyore to kaka onyalo gi talent ne kaka onyalo konyo ko piny. Siso mar mbaka dhi nyime kendo an bende winjo ka sigunyu gwela atiaore pap mar temo tienda kod Oscar. Oscar wacho ni embe en kod mana lek mar bedo kod ngima molokore. Walter Nyambaga, Ramogi TV, e County Masiaya. Good news! Price for bulk SMS have dropped to 20 cents per SMS. If you would like to communicate to your customers via SMS, NiText provides the cheapest bulk SMS rates. From only 20 cents, you can communicate to your customers affordably. To join NiText bulk SMS service, send the word SMS to 40984 and take advantage of the lowest bulk SMS rates in Kenya. Terms and conditions apply. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizza Tune, Skizza Chapa. Terms and conditions apply. Ohala gi Mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mabedo brand, mondo bende gimoro amora mitimo en gima timo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Wadonjore weche mag tuke ni odiochieng' mar ariyo mag tuke sikund sekondari nodhi nyime ka timbe ne chwero loya mar yudo loch mar yudo thuolo mar donjo e tielo mar nus finals. James Opondo miwa lero.
Tim mar All Saints kaachiel gi mano mar Mangu ong'ado otiko mar nus finals tuke mag rugby jotugo 15 koni gi koni e kind yowuoyi bang' loyo tukegi mar ariyo e grupe. All Saints noloyo Kisii points 6-3 ka Mangu noloyo Kitondo points 20-8. It's a pool of death, but I believe as we go on we are aiming at least to win because we are tuseme tuko nyumbani because this is Eastern and we want to make our Eastern region proud kidogo. Ekidich mar nyithindo manyiri St. Anthony's Kitale nokawo kombe bang' loyo tim mar Hidden Hope points 22-0. St. Joseph nong'ado tiko mar finals bang' loyo tim mar Paul Harris points 40-0 ka Hidden Hope noloyo Madira points 7-3. Tuke mag nyiri jotugo 15 koni gi koni pod nie bwo riwruok mar Kenya Rugby Union ka chenro koro iloso mondo tukegi obed mag pinje Afrika ma ugwe. Rugby mar nyiri mar mitugo ji 15 onego kaw gi Kenya Secondary School Sports Association, onego chung'ne gi Ministry of Education. Nikech ka waweyo ni jowuoyi ema ni Ministry of Education to nyiri to onge Ministry of Education, chalo ka gima wabago nyithindo manyiri. Koro wan gi gimiluongo ni discrimination. Tugono wadwaro jo Uganda bochake, wadwaro jo Rwanda bochake, wadwaro jo Tanzania bochake. Ka gichake to nyithiwa bodo katugo. Kata kamano, watemo odamanyo nyithindo mar matugo tugoni mondo watem kata tero gi loka. Gidhi ginyisi jo loka ni bende jo Afrika nyalo tugo tugoni. E tuke mag hockey tim mar St. Anthony's Kitale noloyo tim mar Musingu ka joloch e gwenge ma Nyanza. Kisii High nowuok amodhi mar ariyo tukegi mar group. Wanasema mwanzo wa ngoma ni lele. Kwa hivyo tayari sisi tumetoa lele mama hapa. Tuko mbele, kifua mbele, na tayari tushatangaza azma yetu hapa. Azma yetu ni kutaka hichi kikombe. Wilson Okongo ma en jatend tudruok mar kambi Brookside nigi geno ni sir margi kaka kambi biro chwalo dongruok mar tuke ahinya to mago mag rawere manitiere sikunde. Wamor kawuono pap nopong' kendo jo Kenya modak e Machakos galwara mare opong'o pewe dudu. To mae gima waneno kaka sponsor nikech ing'eni tuke gin gima achiel ober ne health development of the body, and number 2 tugo miyo ji yudo nyaka tije madongo. Jok michulo madongo e piny gi maka most of them gin joma nie tuke kaka bende ung'eyo. E tugo mane chalre gi finals mane obagi higa mokalo, tim mar Laser Hill noloyo tim mar Dagoretti ka loch mar Laser chwalo gi nyaka nus finals. Loch e tuke mag rugby jotugo 15 koni gi koni kidieny mar nyiri ok bro ting'o nying Kenya e tuke mag pinje Afrika ma ugwe biro bagi piny mar Uganda nikech tukego pod nie bwo riwruok mar Kenya Rugby Union. Odiochieng' makiny bro bedo odiochieng' mar tuke mag ng'wech mibro bagi e lap ma Kenyatta Stadium Machakos. James Opondo, RamogiTV, Machakos County. Piem mag Eldoret City Marathon olandi ni dhi timore tarik 24 dweni. Jalos chenro mar piem mag kamano Moses Tanui owacho ni giseketo chenro duto kare maonge ng'ikruok manyalo bedo. Jasir tuke mar kamago Gladys Cholei bende nowacho ni jong'wech ma ok bi bedo gi nyalo mar chulo chudo mar ndikruok ibiro chulnegi. You remember when we launched the race, we started registration immediately. So the registration is on, and the last date for registration is 18th of April. So that we have time also to organize or prepare the start list. And it is a requirement also that ADAC should have the start list before the marathon. Many of the young people who are training in Nandi County, in Elgeyo Marakwet, in Chepkorio, in Kaptagat, are not able to go to Nairobi to run in the Nairobi Marathon or in the Standard Chartered Marathon or all the other big races. With Eldoret City Marathon, and I'm very proud of the founders to have thought of this idea. Sisi wote tukiwa wazazi, tukiwa coaches, managers na wote ambao wanapenda athletics, tupikane kabisa ya kwamba tuone ya kwamba vijana wetu wameachana na mambo ya kusimua misuli na ile dawa za kusimua misuli.
Tuke mag Karen Junior Golf Tournament chakore ayanga dweni alap ma Karen Country Golf Club. Kaluwore gi captain mar Karen Golf Club Collins Were, ikruok ni okang' mamalo mar neno ni jotugo duto oyudo arita makare. Tuke go pogi rang'eny mopogore kaluwore gi hik jatugo mar neno ni jotugo ka jatugo oketi rang'eny mar mbesene. Tuke go biro dhi nyime nyaka dwe mar 12 higani ka jaloch idhi mi mich mojuol. Today we are holding or rather launching our inaugural Karen Junior Challenge, which is a series of 10 events for our junior golfers that they'll play from April to December 10th when the final will be held. So we'll be having every event, we'll have our winners, but we'll pick an overall winner out of the series who will be announced in December. In addition to the challenge, today we're also launching our Karen Junior Golf Development Program, which is basically a program that is supposed to grow our golfers from inception, from the tender age. Bas mane kama weche chenro marwa maro imore ka wan gi Elizabeth Etieno nyar game. Para nene nyar game ero kamana ahinya. Ncho ngisa no dhi ketedo lakini pogo ngisa ni ene ngakoro wabro loko nyinge no bange. Koro wang'eni ni 2:06 no wacho nang'o. Imore Ramogi TV Trevor ma endi okil wuod gi Lili ka wuok Masara Town. Waneni maber kabisa kod osiepna Morris kod jaode Lucy. Weche mang'anyo mag dakteche no kelo chandruok pacho ka endi omiyo wakwayo sirikal mondo kony jopiny. Malaki Okoth ka wuok Seme Kadero, Ramogi TV neno maler kendo waneni gi mama na Carolina Nyango manyalego Barding kanyakla gi nyithindwa duto. Erokamano ahinya. Ramogi TV ler kabisa. Ruto wuogi lakteche mondo odoge tich. Man soja wuod waswa. Ramogi TV Trevor anto kit masira mag apaya matimore omako mana dhoga. Jatend migawo mar transport onego gwe tao. Mano Paul Akuto koa Kitere Hills Rongo Campus. Erokamano ahinya. Ramogi TV mabiendo nyamita awuok Nyalenda. Wachino oneno mos, wachino erokamano ahinya kuom kiti Ramogi TV ka. Mane kama weche chenro maro imore. Erokamano ahinya ne jowa ma jo Islam wadwaro Eid Mubarak. Anto nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga jo nyakachi dendo no bija taya nyakwar guok kocha pesa. Unendo maber jo kama.